Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en moro mar ripodi kete kar kayo weche manyien odhiambo makawuono mag duol kendi kete kar kanya ka sechegi ma yude weche manyien. Wadhi nyime kod weche gi nyako Ramogi Jwang' kapod warango Darubin ni higa achiel mokalo weche gi mag ng'anyo adhonde mag ng'anyo higa mokalo mar 2024 ne chal nade machiegni. Tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 grup rowere mag Gen Z ma chunygi ojok nomanore kod simbe manyasani mago ng'we yamo bandera mano ka gi yuago kata ka gi yuago ratiro margi ne gimane ochwe ogik e monj manotim e od bura. Gimano chakore mana kaka kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 nodoko muoch molokore ich wang' ma jopiny ne nigodo kod sirkal e widho mar nengo mar ngima. Simfros Okenda duoko wa dweche 12 mano mokalo motelo ne rapar mano mar joma nowito ngimagi e rakruok kind obila kod rowere michano tim odioche makiny. Muoch bonde ng'we aputh njiri iro malungo wang' ma emane chal mar chuny boma ma Nairobi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Ere kaka Kenya ne ochopo kama kamano? To move that new clause 44A be inserted as per the order paper. This section 8 of the E thuolo no, sirikand Ruto ne oikore mar puodho paro mar chik omenda mar higa 2024-25. Chik mane gigero ne dhi konyo sirikal e choko osuru magino fuok maduong' mane nie budget. Matin paro mopogore nochako nyuolore e mbui. Twak mag mbui no bagi mar nyiso jo Kenya ni paro no ne dhi miyo nengo ngima idho mokalo. Mos twak makamano noduogo nyuolo ich wang' kod rem e chuny rowere. Ka gir tugo, ng'anyo nochako bagi e bombe mopogore mag pingo paro mar chik omenda no. Jo Kenya ne ok mor kod moko kuom osuru mane dwaro med juogi, kamoting'o mano mar gero udi ma nengogi oyueyo, medo osuru ming'ade osach jotich e kind weche mamoko. Gima ne medo wang'o i jopiny kaluwore kod andika mag gi mbui, ne en ngima mar nyadhi kod sunga, mamoko kuom jotelo nodago, kata bende sirikal to ne wacho ni omenda onge. Kata obedo ni jopiny nochwalo ywak ewi gigo mane gidwaro mondo loki e parono, weche go nogore it modino ka od bura ne ok oloko gimoro amora kendo chwe kalo paro mar chik omenda no odhiambo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Ka piny no muoch kendo rowere noyoro nyaka e od bura ka gikalore kod obila manore mapek kod gige lweny. E temo jo pi mosepukore, obila noyawo mach kuom rowere gi makoro ne temo manyo resruok tok fwenyo ni ginyono od bura. Mudho mandiwa noduogo kwako piny. Ringre rowere manorado gi mach nokurore alwora mar od bura. Piny ne yuago nyithindo matindo malokao. E gima chal medo chumbi e adhola, jatend piny nowuok oko ka iro dhuolore iye kendo golo twak mano medo chido chuny jopiny ahinya to rowere. Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Lit ma piny nenigo noduogo miyo jatend piny owito oko paro mar chik omenda no gisingo mar bero chenro mag sirikal. Kanyo ema sirikand manywanda nonyuole. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Kata obedo ni kwe, kata gima chalo kwe noduogo bete, rem maling'ling osebedo ka limbo e chuny moko kuom rowere. Higa achiel bang'e, gisingo madhi e chuny boma ma Nairobi odiochieng' makiny, mar yuago jowadgi manotho kamanyo ratiro. Simfros Okenda, Ramogi TV.